Erokamano nyakora Mogi kuom yiero Ramogi TV odiochieng' machielo arwakni machiegni yudo weche manyien mag migago kae Ramogi TV kama wakelo ni ma timore gi thuolo ni kaachiel kod mago bende wasechoko chakre ni piny ru nyaka gie sani. Wan kod mathoth ahinya madier mondo ibedgo gi ng'eyo ni to gin mage mosetimore e piny Kenya, mage ma bende timore gie sani mana kae Ramogi TV. Bende par ni wang'iyo nyaka mago motedore kod tudruok e kind piny Kenya gi pinje maoko kod kaka piny Kenya nyalo bedo gi chia kaachiel kod medo bero uchumi mapacho kaachiel kod tudruok gi oganda jo Kenya ma bende tiyo e pinje mamoko maoko. Machiegni nyaka Ramogi mokwongo wayud thond weche. Gikone jandiko e mbui Ndiangui Kinyagia oyudore kendo chopo e doho ma Milimani tok lal kuom jumbe ariyo. Chako gocho na koro ma communication ugikie koywak na ni mama idea gi waya mar stima. Familia moro Alego Usonga dwaro konye duoko nyargi pacho ka kowuok e piny Saudi Arabia. My governor Sakaja, we respect you, we respect your office, but unfortunately you have failed. Kanjo msitupiganishe na vijana. Kama nyinyi ndio mko suppose kutoa hii takataka toeni. Jodak ma Huruma kod Kiamaiko bago ng'anyo e wi taka mosechokore kendo miyo alwora margi bedo mang'we. Machiegni nyaka Ramogi bet thuolo mar ndiko na Kimia Pachi e namba 3:600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Jandiko e mbui Ndiangui Kinyagia mane familia mare olando ni olal koro ndalo 13 kata kuom ndalo 13 mokalo yudore kendo chopo e doho ma Milimani. Dakika matin motelo ne jatendo kwach kich Mohamed Amin chopo e doho mar chiwo ler kama entiere. Amin nyiso jang'ad buche Chacha Mwita ni ne ok gindhiyo kata mako Ndiangui. Grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time. My Lord, we are happy and relieved that the second petitioner is in court and appears well, but there are procedural issues of compliance, which I believe we can proceed with still, now that the DCI is here. I am reading this in line with what was found in by your brother Justice Mugambi in petition E436 of 2024 and your brother Mwamuye in E0714 of 2024, that orders of the court are not pious orders. They have to be complied with. And I believe it is only fair that we deal with this motion, my Lord, before we consider any other oral application, my Lord. I believe that you're coming for directions, my Lord, so you can give directions on the hearing so that we conclude with these interlocutory applications, my Lord. The family has requested to have a conversation with the second petition. I have parties who want to keep us here. We want to hear the DCI. Mr. Bita says they were not treated well. He will tell us. The other side wants to cross-examine the DCI. So how do we proceed? Ekoromogi kawuok mag Kinyagia Ndiangui ma nyocha ne Orlando ni olal dala 13 mokalo wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Ringre Albert Ojwang ochopo e dalagi ma yudore e gwenge mag Kabondo Kasipul tok lor e paunde kima Kisumu kinyi ma kawuono. Ekoromogi jafwambo marwa Alia Beach ma bende nitiere kono watudore godo achiel kachiel mondo nyiswa ni to gin mage madhi mbele odiochieng' ma kawuono ma bende en odiochieng' motelo ne ik mar Albert Ojwang odiochieng' ma kiny. Alia Beach kopo ni winja thuolo en mari nyiswa ni to nyaka ge sani gin ang'o gini ma nitie e alwora ma korgi Albert Ojwang bang' ringre mare wuok e paunde kema Kisumu ka ichwale gwenge ma Kabondo Kasipul. Alia Beach miwane ler ewi kaka weche chalo nyaka ge sani dalagi Albert Ojwang. Rokamano Bati wabira chiel kachiel kowuok e skul primar ma Nyawango manitiere e kach bura ma Kabondo Kasipul kaendi e gweng' ma
Albert kendo mana kiwacho no endo ringre Albert ne omolo alap ndeke ma Kisumu okinyi makawuono kendo nyaka samo weni en ringre ni eyo kendo safar wa Kisumu kobila achiel kachiel nyaka dala gi kaendi kendo kaka nyalo neno George Batiani chendo dhi nyime kendo ikruok dhi nyime skul primary manyawango kaendi kama ringre Albert biro kungo donje mondo mi jopiny oyud thuolo manene achiel kachiel kapok odhi dala wuon gi mabende ne okiyo kod skul primary kaendi kendo kae kama koro ikruok dhi nyime ne joywak achiel kod jopiny mabiro yudo thuolo achiel kachiel mar neno ringre Albert Omondi kapok ochiw thuolo mondo mi koro tere achiel kachiel dala wuon gi ma otelo ne nyasi mar iko ma ibiro bagi odiochieng' makiny kendo pawni endi makiny nyasi mar iko ne timie ka nyalo neno achiel kachiel joywak kaachiel kod jopiny osechako mol skul primary manyawango kaendi ka girito mondo mi ringre Albert omol kaendi mondo ne thuolo mar nene achiel kachiel kapok odhi dala gi mabende okiyo kod skul manyawango kaendi kendo kaendi mabende odiochieng' makiny nyasi mar iko mar ringre Albert ibiro tim kaendi kapok okawo thuolo achiel kachiel mar tele dala wuon gi mondo mi koro kowe e kar wuodhe mogik. Batika achiel kuom jogweng' kod moko kuom jopiny ma osebedo ka iko chenro mar Albert kochakore odiochieng' ma kawuono kama wageno mondo mi ringre omol kaendi sasa koa sani bang' kane osemol alap ndeke ma Kisumu kaachiel kod chenro ma odiochieng' makiny ma ibiro ta gi kanisa mar Baptist mar Nyango Primary School kaendi ibiro chao gi nyingi ting'iswa ne kaachiel kuom jogo koma iko chenro mar kowo e kar wuodhe mogik Albert. Chenro chalo nade kochakore kawuono nyaka odiochieng' makiny kichako nyingi koneng'io kamera kacha. Nyinga iluongo ni Reverend Peter Wiyo. Chenro mar iko wadwa Albert Ojwang osechakore ka. Aneno ka jotich Nyasaye mosedonjo ka, Baptist Convention of Kenya, Reverend osedonjo ka, Reverend Isaac, kendo jokwaya osemolo ka mang'eny mokalo, kendo e thuolo ma wantiego ni aneno ka ikruok osebedo ka ma gik moko ikore ka e yo maber. Kata kamano Nyasaye mondo mi otelwa weche duto te. Erokamano. Kaka kanisa gino kenge magara chenro mage museketo maneno ni chenro mar Albert kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka kiny makoro ibiro kowe kar wuodhe mogik obedo makare maonge tungni moro amora ka otudore kod jodala kaachiel kod tend arita kwe mondo meneno ni kata jogo kama nyalo bedo kod paro mar kelo rocho kwe kinde iko ni endi obed maonge. Chenro duto te oseketi kendo arita mar kwe oserid ka motegno kabisa. Wan kaka jotich Nyasaye walamo Nyasaye mondo nyasi mar owadwa mosenindo Ojwang owuoge yo makare mondo nying Yesu mar Kristo marwa mondo mi oyud duong'. Biro chao gi nyingi ting'iswa ne kaka achiel kuom jopiny kaendi ting' mane ma in go e nyasi mar Albert machakore kawuono nyaka odiochieng' makiny to ere kaka uneno ka ikruok oseikore makare maneno ni Albert omi kopo mare mogik odiochieng' makiny e yo makare. An iluonga ni Overseer Reverend Isaac Okoth and part of the planning committee mar burial mar owadwa Wematis Ojwang. Ai kanisa mar Baptist. Chenro osaketi kendo kaka kanisa wasabedo gi ikruok mowinjore mar iko Wematis ni. Maduong' en ni parwa kiny kendo ene makino otanya obede jayalo maduong' mar nyasini. Ibro iki gi Reverend Benjamin Ngere. Jadolo kapidhe kanyo wang'eyo ni ka jogo mantie uneno ka familia mar Albert bora margi kata dok oseike odiochieng' makiny kaluwore kod nonro ma obila osebedo ka dhigo nyime nyaka ne nege yo makoche dwe mokalo. En geno wani mondo mi kaber to oyud ratiro mare. But gima waneno ni process is being delayed so much. Kendo we are really condemning the way ma process the ewa gombo mondo mi process ojiure piyo piyo. Gine court but jok mane ji paro ni onego odadhogi motegno. Poko chopo kanyo e yo makare mondo mi odadhogi. Mane problem wan godo kaka kanisa. Erokamano. But mopore kod jo kanisa we wawinja ni to jogweng' maka Koth Village kaendi kamane Albert Omondi wuoke to wacha ng'aw kalure kod chenro madhi nyime kaendi ibiro chao gi nyingi ting'iswa ne kaka jadak maka Koth kamane Albert Omondi wuoke ukawo e yo machalo nade nek mar Albert Omondi to kaka jodak makaendi buneno ka ratiro mar Albert familia mare dhi yudo nikech kiny ikowe kar wuodhe mogik
Bunda kaka nek mare ni jo dala gi ratiro margi kalu ko nek ko mano timne ni. Erokamano ahinya, an iluonga ni Samson Okela Jowi, aja gweng' ka kendo waneno ka gik manotimore ni wagombo ratiro mar Albert oyude ahinya. Nikech Albert kanowuok e dalawa ka monege to ratiro nyaka yude ka korike kawuono. Wakwayo uni duto sirkal mar Kenya majura ne mondo ratiro mar Albert oyude. Nikech Albert no tho e tho marach moko moro ahinya. Jogweng' poni gi kuyo kendo en lit maduong' ahinya ma jogweng' ni nigo kaluwore kuom Albert kech en nyathi achiel mane wapuonjo kendo wageno biro kelo dongruok e gweng' ni. Omiyo nyaka umewa ratiro mar Albert e yo makare mondo wawinji kik gibed kowawa ni koseik Albert ok wanyal yudo ratiro. Pod wachiche weche mang'eny ahinya omiyo wakwayo ni ratiro yudre kendo wawacho ratiro mondo yudre kedwaro. An Samson Okela Jowi, erokamano ahinya. George Bati ma achiel jopiny ka achiel kod jokristo ma bende oseyuoro kaendi ka nyaka sani endi jo ywak osemol skul primar ma Nyawango kaendi ka irito mondo mi ringre Albert Omondi omol kae chenro mar nene achiel ka achiel kapok odhi e dala wuongi ma hotel ne odiochieng' makiny makoro nyasi mar iko mare ibiro tim kaendi mondo mi koro odiochieng' ma kawuono ka chakore kendo pod wago tach e skul ma nyasi mar iko mar Albert odiochieng' makiny. Bati Erokamano nyali abich, aparo ni obedo gi ng'ikruok matin mar tudruok kata kamano wantiere kare. Erokamano ali abich med somo kendo choko mathoth ahinya ma ibiro miyo Nyikwa Ramogi Ajwang' ka otenore kod weche mag ikruok ne nyasi mar iko mar Albert Ojwang' e gwenge ma Kabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Nyikwa Ramogi gin weche momedo luwo ni achiel kachiel ma bende biro ni kowuok e Ramogi TV kachiel kod jafwambo marwa Ali Abich. Adwani wadhiane achiel kachiel mondo wawinj ne twak madhi nyime e kind familia mar jandiko e mbui Ndiangui Kinyagia kachiel kod okil mare maloso gie sani bang' jalo nyiedhore kendo wacho ni nyocha ne opondo kendo en kare nochopo e nyim doho ka koro ni dwaro ni mondo apisi kata jatend okwach kich Mohamed Amin mondo chop edo mondo ler kama jandiko no nitiere kata kamano nyiedhore kendo wuon koko ni chani opondo ka en kod luoro ne nyalo ndhiye kod okwach kich. Nyakwa Ramogi obro winjo mano bang'e ka wadhi nyime gi weche manyien. Kowasudo Nyakwa Ramogi oyudo ni anyuola moro e gweng' ma Ndagaiwa e sub-county ma Lego Usonga kod ni kod kionko kod lit mathoth e chunygi bang' nyathigi ma nyako miluongo ni Christabel Atieno kwamo e piny mar Saudi Arabia tok joma ne odhi tiyo negi kono riembe. Kaka jafwambo marwa Steve Biko koro lero, familia no osekawo moyo jumbe 2 maonge twak moro amora e kindgi kod nyargi ka koro gikwayo piny owacho mondo mi okonygi e yudo kaka nyathigi no nyalo duogo pacho mapiyo. Nyathina nowuok kadhi dwaro tich mar mondo mi oyud green pasture. Nowuok Kenya ka dwe mar 9 2022 tarik 16. Kanodhi dwaro tich Saudi Arabia, notiyo motieko contract mare. Koro kanochopo nodwa duogo to boss mare ne dwa ni mondo mi oduog. Kamane kaka Eunice Ogutu pimo lit ma en go e chunye kalre kod midhiero ma nyathine ma Christabel Atieno osebedo kakaloe e piny Saudi Arabia kama nodhi manye tich. Luoro nomake ma kendo nochako omedo kendo renew contract mar 2. Ka koro nodwa ni mondo koro contract ne mar renew ni orumo mondo mi oduogi kendo boss ne nochako moyawo kode lweny momaye gigene. Bang' tamore medo rake tielo mar 2, Eunice lero ni nyathine ne isando kendo igoyo gi jatende e piny Saudi Arabia. Sani en kod higni 30 ne gigoye magituro tiendene te, magituro bade, magikawe, giwite oko, manokwanye mutere ka polis. Ka polis kama notere no bende okwang'e gima notimre. Kane dhi manye kanyo kama neno oro wach ne nitie ne koyude. Okenge magisegoyo mar chopo ir agent mare pok onyuolo lemo ni mar agent no ne dwaro omenda mar Gana 30 kendo bang'e to agent nolal meru kapok oorne pesa no
kendo sani onge twak moro amora e kindgi ni mar ok omak simbegi. Pok wang'e kama nyathino nitie. Agent mare mar Candy Daniels ok mak sim. Otamre mako simwa, mokwongo nomako sim, mowuondowa, notero sim kama nyathi nitie mondo wawinj sauti mare, ne kotimo mano. Koro sani ok omak sim mar ng'ata ng'ata. Nyathino be koro wakia kama entie ni ngimane chal nade. E twak mogik e kind Christabel gi familia mare, noywago chal mar arita mare, ka nyaka sani pok gichak gitudore kode. To gocho koywak ni mama, kama nitie an marach, akale matek, kamuketani an gi rem. Polise gi be chal kama koro dwano mondo dhi koda yo moro maklong'o. Chako gocho na koro ma communication ugikie koywak na ni mama ideya gi waya mar stima. Kwayo margi ne piny owacho, ahinya to migawo mar tudruok pinje maoko, en mondo konygi duogo nyathi gi pacho. Akwayo jatenda ma en mbunge mara Sama Tandi, gavana mara James Aggrey Orengo, kamora mora mauntie, konya uru nyathina oduog nago kato ngima kato tho. Bang' bedo gi twak mogik kod nyathigi ma Christabel Atieno, tarik 21 dwe mar auchiel higani, anyuola mare e gweng' ma Ndagaiwa mayudre sub-county ma Lego Usonga koro ni kod kwayo ne piny owacho mondo konygi yudo kaka nyathigi duogo pacho kae, ka nyaka sani okwamo e piny Saudi Arabia kata bang' tieko rak mare mar tich. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nakoro mogik kowuok Siaya, wadani mondo owinje achiel kachiel kaka twak dhi nyime kowuok kuom familia mar jandiko e mbui kachiel kod okil mare iluongo ni Ndangui Kinyagia manchane olal ndalo 13 mokalo, to koro ni onyiedhore koko ni nchano pondo ka en kod luoro ni obila ne nyalo ndhiye ochopo edo mondo oler weche motende kod kama nchane entie. Wawinjane kaka weche dhi nyime. Back and forth that he may have been told to say that, he may have said it voluntarily. All that information is what we want to draw from him. For now, what we are going by is what we have filed as an affidavit. And the reason as to why, first of all, I must clarify that we went to the LSK, and that's why the LSK got us, the council here, is that this is not an unusual case. We have had cases of young people being arrested, disappearing along the way, to the point that the police were in his house. You know, breaking into your house is such a serious issue. Breaking into your house, cutting away, everything that they could. That was an issue that we had to take up, and that's why we brought it to court, and the petition is still going on. We need them to tell us what was happening. We need him to tell us. He will tell us, and all these things will be canvassed in this court. So there's no contradiction anywhere. There's no missing point. We are very clear on what we are doing. Today, you again, you went into your social media. You said he was taking shelter and Sorry, would you want how did he we also do you think talk. this is going to water down other serious cases? Have you seen the affidavit itself? That is exactly the affidavit that speaks to the whole of this issue. Thank you. Okay. We'll answer all those questions. We'll answer all those questions. Thank you very much, ladies and gentlemen. Today, I want to take this opportunity to thank the Almighty God that we have found our person of interest, Mr. Ndangui Kinyagia, is here with us, alive and kicking. We want to thank God that he's still alive. In the same breath, we want to take this opportunity to thank the Honorable Judge for having stamped his authority and ensured that Mr. Ndangui Kinyagia be brought before this competent court of law. Were it not for the petition that was filed by the Law Society of Kenya, that I thank so much, today we would not be having Ndangui Kinyagia. And we want to thank the Law Society of Kenya so much. And to the court,
once again, we thank the court because were it not for the judge, Mr. Ndiangui Kinyagia would have not been saved from the jaws of death. And today, we would be talking about the burial of Mr. Ndiangui Kinyagia. But because God loves Mr. Ndiangui Kinyagia so much, he's here with us today. And thank you so much, Ma'am. Thank you so much. We are together with you. Comrade, this is my comrade and also my constituent, Mr. Kinyagia Ndiangui. He's my constituent. And now, the DCI, today we came prepared for our meal. And as you can see, from question 1 to the 55th question, these questions were going to be directed to one director of the DCI, Mr. Amin. And we will still have our meal on the 18th day of July and 24th day of July. We will still have him here. We want to say that there must be an end to abductions. Solution cannot be abducting Kenyans for no reason. And I want to tell you that too much cruelty will finally breed hatred. And there's too much hatred, there's too much anger in this nation. The solution cannot be to abduct young Kenyans. Kenyans who've been educated by their parents, the parents struggled to feed them, to bring them up, selling everything that they had, only for a child to be brought back in a coffin for the Kenyans who passed on. We know these trends, and the DCI, your work is to keep law and order, to protect life and property. You cannot tell us every other time that property is much more important than life, even though we also castigate destruction of property. But life first. So here, we will not tire. And you cannot abduct all Kenyans, you cannot kill all Kenyans. We are here, we will not relent. Even if you take us, those who are after us will still do the same job that we are doing. Thank you. Any question? Sorry? National security issues to do, of course, this is a very sensitive issue. And, there are people have given various reactions to this. Others saying that, the country was at the verge of being burnt as a result of the then missing. So what is your reaction to this, in that many people have reacted differently to this? And for those who are saying, look, we almost burnt, we were going to really now end this proper in Sabasaba. What do you have to say? What I can tell you is very clear, that there's a systematic way. The last time Mr. Masengeli was called here to court in the morning, when he came, we saw the Longton brothers released, we saw Bob Njagi released. But I want to say that the only mistake that Kenyans are doing is to fight for unemployment, to fight for the high cost of living, to fight for overtaxation, to fight for high cost of education, to fight for their lives. Listen to them. If Almighty God says in the Bible that my people, come, let us sit down and reason together, who are you not to reason with other Kenyans? Sit down and listen to Kenyans. So, as to what will happen in Sabasaba is tomorrow's problem, we will not discuss it today. Maybe Yes. in this case for Ndiangui is quite different from Bob Njagi and the Longton brothers, because for this case, Thuku came out and said that he had sought refuge. So if he had sought refuge, don't you think it's downplaying other cases of abductions? I don't want to go so much into this for the respect of the family, but I told you I have 55 questions here and you've seen them. I think the truth will come out. But for today, for the respect of the family, for the respect of our mom, for the respect of my brother Ndiangui, we leave it at that. Thank you. Thank you. Good. Kwa sababu bado nataka kuongelesha jambo ya Embakasi East. Erokamano nyakwara mogi, mano en kaka ochiw ler kod okil kata kinde ma ochung' e wach mar ng'iyo
ni ratiro yudore ne Kiangu luongo ni Ndiangui Kinyagia mabende ne jal ma iwacho ni nyocha nolal ndalo 13 mokalo bang'e to oyudore kendo ne ochopo e doho ma Milimani kama ne dwani jatendo kwach kich Mohamed Amin mondo mi ochopi kendo chiw ler kama entie. Onyiedhore koko ni nyocha nopondo kendo entiere kar Nyakoromogi. Waneno ka gitwak ka gin kod jo ma ochung'ne e bura machal kod mano. Ka wadhi nyime Nyakoromogi, en jatend piny William Ruto oyango ni sirikal oseketo maino e bero sekta mar pur ka gichiwo sir ne jopur kokalo kuom chiwo gige pur ma nengogi ogonyore, ka bende wacho ni ma oseneno ni chiemo ma kata keyo mag cham e pacho ka obedo mamalo kendo koro golo chiemo e pinje maoko kikelo e piny Kenya odwok chien. Ka otwak kod jo Kenya modak e piny mar Ingereza, Ruto odok ne okumba manyien mar thieth mar SHA kaachiel kod okenge ma sirikal medo keto e neno ni sekta mar thieth kaachiel kod mano mar somo oriere. Jafumbo marwa Armstrong Osutwa nigi ler mar wachne. Kotieko limbe mare piny UK nyoro, jatend piny William Ruto ne obago twak kod jo Kenya modak e pinyno ka oyango singo mage ne piny Kenya. Olero mago mosetimo pacho ka e migepe mopogore opogore. E sekta mar pur, jatend piny oyango nigiketo maino mar neno ni nengogi molwar ka owacho ni kaka sirikal negikawo ting' mar chwalo teko kod omenda ne pur kaachiel kod gik pur ma nengogi oyueyo, kama oting'o mbolea kaachiel kod kothe ma opogore gi keto omenda e chiemo ma nengogi oyueyo kaka ne itimo e kinde mokalo. Instead of subsidizing consumption, which never solves any problem, we were instead going to invest in production. We put more money not in subsidizing unga, not in subsidizing fuel. We put more money in subsidizing fertilizer, seeds. Ruto wacho ni ma osemiyo keyo mar cham osemedore nyaka ogunde milion 75 mag oduma, kipimo gi milion 44 higa mokalo. Bende chenro mag kelo oduma pacho ka osedok gi atamalo 80, kamano mar sukari olwar gi atamalo 70, kamano osemiyo sirikal ong'ado omenda mitiyogo e kinde ka kinde mar kelo cham go kowuok bilion 500 nyaka bilion 280. Our maize production has gone up by 50%. From 44 million bags last year, we harvested 64 million bags. This year, we are targeting 75 million bags. Because of the interventions we've done in the agricultural sector, we have reduced imports of maize, for example, by 80%. And we have reduced imports of sugar by 70%. We have been spending 500 billion Kenya shillings every year to import food. This year, I have reduced from 500 billion to 280 billion. To sekta mar thieth, jatend piny oyango ni okumba machon mar NHIF ne okonywando jo Kenya duto ka ipimo gi okumba masani mar SHA. Ruto wacho ni giseloro ute thieth maromo 1,000 mabandia kendo ma osebedo ka lodho omenda kuom jopiny, ka wacho ni giseneno ni ute thieth duto otiyo gi lony manyasani e choko nonro mag jotuo mondo tiek midhiero makamano. We have a health insurance scheme that leaves no Kenyan behind. We have closed down 1,000 fake hospitals because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient. They want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones, we are going to shut them down. E sekta mar somo, jatend piny oyango ni midhiero mane okwako lai manyien mar somo mar CBE kaachiel kod chenro mar chiwo omenda ne jopuonjre mag mbalariany oserie. Owacho ni giketo maino mar neno ni nok mar jopuonje skunde orumo ka gigeno ndiko e tich jopuonj maromo 100,000 ka chop chak higa manyien. Oyango bende ni klese 23,000 oseger e skunde pachoka kendo ute timo nonro kata laboratories maromo 1,600 bende oseger. We have hired 76,000 teachers. We are hiring another 24,000 teachers before January. We have put up 23,000 new classrooms. 1,600 new laboratories are being built. Jatend piny William Ruto bende olero ni ka opogore gi chiwo tije, chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo geto daro jo Kenya maromo milion 7 kowuok kuonde dak mongore. We have a pipeline of 700,000 houses. You've seen the numbers here. And we are going to not only create jobs, not only create industries, but we are also going to have to get rid of
the 7 million Kenyans who today live in slums. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien ka owuok motendre kod jatend piny twak gi jo Kenya e piny mar Ingresa. Obila ma Nyamachi, kaunti ma Kisii ochako timo nonro bang' jal moro ma jahigni 50 go kendo wang' ma otho tikli kod jogweng' mane kod mawu mager. Kaluwore kod jodak makono, jalno ma nyinge Steve Onserio yande onego jaode kendo tedo ringe kata ring jaode no ma omiyo nyithinde ochamo. Kaka Cynthia Onyango lero, jalni e tielo manyime bendi koni yande ne osenego jaode maduong' kendo nyocha e kowe thuolo bang' bedo e jela kuom higni 2 mokalo. E gweng' ma Sugubo Bobasi e kaunti ma Kisii, tim momako dho jogweng' kendo lokoyo e chuny jopiny e tielo machielo monjo it kod wang' oganda. E apayani, buru marateng' ti nenore kama jopiny owang'o e ringre Steve Onserio. Steve, kaluwore kod jogweng', ne ogoma owang' miri bang' mawachore ni yande onego jaode Evelyn Nyaboke ketho mapok oyangore kendo bang'e tedo ring dend jaode no ma opidho nyithinde 2. Kaluwore kod jodak, nyithindo Onserio osebedo ka penjo kama min gi nitiere kuom kinde ma ogwaro, to wuongi osebedo ka nyisogi ni min gi yande odhi wuoth kama bor. Mama yenu anaenda kwa alikuwa atarudi. Alikuwa anaambia watoto hivyo. Kufuatilia kaenda wakampata mali yako, tuambie fulani yako wapi. Kwa kufika hapa nasema uacha tu nipeleke polisi, nifikirie mpaka niweke polisi ndio nifikirie niambie mali yako. Asa kufuatilia kapata mwili mali iko. Edalani Masani Odongunda emayande Steve Onserio dake kod nyithinde 2 e aluora makelo buok kadakne chalo mar le ka jodak to ne ok ong'eyo gima dhi nyime dalani. Steve Onserio kata kamano ok ne oweyo gweng' kod buok mar tim makoch mar nek kod pidho nyithinde 2 ringre mar min gi kende, achiel kuom nyithinde 2 bende oweyo ka osemiyo ich. Hiyo jamaa ametusangaza na matendo yake hapa. Sana. Alikuwa bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa huyu jamaa ametuzinda na hapa. Nigaiti sana. Nataka serikali inisaidie, itafute njia ichukue huyu watoto. Kaluwore kod OCPD Manyacheki, Kipkemoi Kipkulei, jagono makoro weyo jodongo karundo luth kendo kino wigi yande owe thuolo higni 2 mokalo kowuok e odang'ech bang' ketho mar nego jaode maduong' e kinde manyime. Got some information that it is not the first time that has been doing so. Initially, in the year 2007, he killed the first wife, and that's why the community was suspicious of this when they saw him moving with the young kid of 4 years. He had been sentenced to prison and he just came back. He was released some 2 years ago. Ringre Steve Onserio kod mar jaode Evelyn Nyaboke otere kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kisii kama girite mondo timnegi bero. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Pero como nyakoro mogio ka oyuo mokwongo dakika 32 bang' saa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago. Aneno ka David Nyang'inja wuodge maramola wacho ni Kenya ka onge adier kabisa kot mondo tim tichne kaka owinjore. Jared Olo, Samuel Oginga, Shem Omolo, Min Lona duto te uneno Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kabineno ka Joash Mwani neno yo makare. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Dikima kwero Babatoni ngiso ni Wood Tsunami ka koro ng'ato odhi underground chamo ngima yet do kod jopiny to seyo bila kod piny owacho endhicho ma ok opuodhi. Donge mano tugo kod do e yo ma ok odhi kare. Gino biro miyo ndhicho bedo anom. Gen Z owe keto mila ahinya e weche mag serious business kata weche ma serious. All these noise gin mana mar mieno piny owacho kod chilo mondo sirikal kod jatend piny onere kaka ng'ama rach. Oganda timbe ainago onego kwedi e okang' mamalo. Yiena mondo akaw yueyo gi kanyo nyakwara Ramogi aduogo gi weche mamoko manyien ma en migago e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Madam winjane. Mayeyo ang'o miyo nyako ne rwako law ma ane mana yiero? Madam ritane. Machiegni kendo nyakora mogi moko kuom jolony e weche mag chike boma ma Kisumu koro wacho ni okang' ma jood buro kawo mar puodho aguch omenda mar NGCDF mondo ket e chik en gino ma doho biro wito oko. Okil Kamaloka Agri Mwamo wacho ni gin kod geno ni od bura mar Senate biro kuongo tamore puodho chikno ma jood bura 304 duto siro kata gisiro chieng' tich ariyo jumani e od bura. Mwamo wacho ni jood bura onego yie ni gionge kod teko moro amora e yor chik mar tayo omenda mag NGCDF, gino ma wacho ni thothgi tiyo godo e yor siasa kod mibadhi. Omiyo giwe ketho time. Gik ma gitimo amendment ma gitimo midwa gine constitution gibet gi gune the pass gi 2/3. Court biro wito oko giae gigo. Nikech ka gidwa amend gidwa keto CDF constitution. Nyaka gi amend articles mag public finance ma wacho ni ng'ama nyalo manage pesa en executive. To gimbe be king'iyo teko ma katiba miyo member of parliament en gin adek: legislation, oversight and representation. Ka gidwa loko their function, then giwe parliament mondo gidhi giring executive. CDF ne osemiyo ji gore ne wach parliament mok berber. To jok mabesa nitie parliament gi nitie jok miwacho ni CDF managers magi gina joma iluongo ni kojolo gi dholuo, lakini ng'ama rand CDF en ga MP. Emomiyo gidwaro ni gini kik gol ni gini magi manage ni mondo terne county government, terne national government. Ok gidwar nikech gineno ni mae yo magi nyalo duoko go pesa manyocha gitimo go campaign. To konego bed kamano. Piny owacho mar kaunti ma Migori oketo tenge omenda maromo siling $227 mar chulo gope machakre higa 2013 nyaka 2024. Kata kamano riwruok mar jotimo rak to dwaro mondo kaunti no kik chak chenro moro amora mag dongruok kapok ochul gope duto. Juma nigi mathoth. Mana kaka kauntis mamoko e pacho kae, gope mag jogo iko mane otimo rak osebiro ka koro dewo piny owacho mag kaunti ma Migori kuom higni malach. Nitie jogo mane otimo rak e kaunti ni ma Migori e iko omenda mar 2018 nyaka 2019 ma pod nyaka sani pok oyudo chudo margi. Wabandho close to 200 billion sani. Kano wachako, we had pending bills that date back to 2018. So far, thoth gi osechul to moko pod odong' manigi issues. Penjo maduong' mosebedo en tang'o miyo gopegi osebedo kuom kinde malach ka higa ka higa to osebedo ka keto budget mar chulo gopegi. Hei komenda mag 2015 nyaka 2016 piny owacho ma kaunti ma Migori oketo omenda maromo $227 ma idhi tigo e chulo gope. Jakom mar kamiti mochung' ne budget e boma ma Migori Graham Kangali wacho ni bang' keto omenda maromo $1.4 billion e budget ma balang' mar 2
kata supplementary budget 2 ei komenda mag 214 nyaka 215 gope duto ma odong' sani romo milion 217 kendo gikete budget mari komendani. Nyaka sani jogo mosebiro katimora kod kaunti ma Migori mapok ochul koro keto wang'gi ka girito ni to bende gopegi idhi chul duto ei komendani. Our commercial banks or gold pesa ne contractors man GLSOs GLPOs mag county governments chuno contractor kata supplier mondo many pesa from another source. Jomoko dhi nyaka kum Shylox. You know what Shylox do. Arach otho wasiko ji mang'eny. And jomoko properties mage subduction simply because otiyo to okachule. Jagoro marwakno ma jotimorak e kaunti ma Migori Godness Oucho wacho ni gidwaro mondo koro kaunti ma Migori ochul gopete kapok ochak chenro mag dongo moko e kaunti ma Migori ei komendani. Sani what to expect mabe wasemi communication ni pending bills should be a first charge in their commitment. We don't expect them to roll out new projects kapok gitilgi pending bills. Oucho bende wacho ni kaunti ma Migori nyaka koro keto kenge mani gope okobedo ka wacho ni rem mar piny owacho ma kaunti ma Migori e chiwo tije kata orake samachon emosemiyo gope koro bedo. Ne counties ochako na wrong note, na wrong footing. Realize ni kane pok budget kokal ma pesa biro to counties ne roll out projects. Then ka pesa biro to biro pesa ma okoromo gi tije ma gise roll out. Moko ne roll out outside the budget. Mobe rolled out of the budget, you don't need interest. So they would divert money to pay such contracts to moko man near budget gi to dome. But pending bills of Arumo. Nango miwacho kama. Sani nyualoro higa nyoro. You look at the time money projects will be rolled out in this financial year. It was somewhere around September, October. Already, no, I said the first quarter of the financial year. And now, take for example, me teach Marigedo. That would last for 6 to 7 months. Iloro higa kapo gitieko teach. Komachero ogno ma jotimorak e kaunti ma Migori bedo chiwo siem ne jotijego ma kaunti ma Migori matimorak mag kaunti ni kagiwacho ni mae en tok chik kendo gidhi kawo okang' mar chik ne jogo eko. One information in tiere county government staff, matimo halagi county governments. We have put them on notice. We've told them either they choose to timo hala, they resign, they do timo hala, they bed kama wantieni, or they stick to where they are to serve jo Kenya. But okinya timo hala ginga mondiki. You'll compromise the quality ma teach me to your supply bitim. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikand kaunti ma Nyamira kokalo kuom migawo mar thieth olando chakruok mar chenro mar chanjo ne nyithindo duto manitiere bo higni 14 e tuoche kaka rubella, typhoid kaachiel kod tuo mar ang'iew. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Nyamira Laktar Donald Magoi owacho ni chenro ni geto nyithindo maoyo 180 e kaunti no duto kendo biro chakore ayanga chieng' ngeso. E chenro no mabiro timore sikunde kod kuonde thieth, jochiw thieth biro chiwo chanjo ne nyithindo duto kendo gibiro dhi nyaka e gwenge makono poni nitiere joma ok nyal chopo e skunde kata e kuonde thieth moyangi. We are currently preparing to start our measles, rubella, and the typhoid integrated mass campaign on the 5th or on Saturday, the 5th July 2025. This is going to be a countrywide campaign, and Nyamira, as a county, is currently getting ready to immunize or vaccinate its share of children. The campaign will be targeting children below the age of 14 years, specifically for the typhoid vaccine. We will be giving it to children who are below 14 years. And the measles vaccine, the measles rubella vaccine, will also be giving it to children below the age of 5 years.
Nok mar omenda ma yoro kod piny owacho mondo sir chenro mag tuke sikunde ochuno jonyuol e sikund primar ma Geng'e sub-county ma Nyatike kaunti ma Migori mondo go arambe mondo giyud omenda mar tero jopuonjre piem mar wer kod drama ma idhi tim e kaunti ma Siaya. Japuonj maduong' mar sikunno Josephat Otere wacho ni gidwaro omenda maromo siling 151,000 mondo giter jopuonjre gi e piem gino ma ochunogi mondo gimany kony ka owuok kuom jonyuol e yor arambe. Wacho ni gisebedo kod pek e siro tuke nikech omenda ma yoro mag tuke pod nok. Ma osir kod janyuol ma bende dwaro mondo piny owacho ket omenda maromo mondo sir weche mag tuke sikunde. Wageno bende ni wanyalo yudo kony moa kuom kaunti ne nyithindo ma somo matindo madhi wergo, to nyaka samo win pok wayudo that kony moa kuom kaunti nero. Jo national ne tero mana nyithindo mag number 1, but number 2 gimiyo skul opportunity ka skul manyalo manage to nyalo tero number 2. Koro mae mochuno ni waluoge jonyuol mondo migine kaka ginyalo konyo number 2 ni mondo me odhi Siaya. Wadwaro pesa madhi around 151,000. To most is around 140, so we are still lacking over 80,000. Kaka sani mokwongo nyocha gisedhi activities mamoko wayudo kokao pesa no, to sani be pod koro ne nyaka water nyithindwa e music festival. Kuna medo mana kweyo ni kadeber to ka sirikal oyie to gimedwa voters gibede mokuot mok ni saka sama watero nyithindo e activities to nyaka wamed pesa e karo. Kaka japuonj mar music gi drama wasebedo gi challenges ranging from costumes, yudo lewni ma nyithindo miel godo, nitiere boards moko mag tugo sana sa drama, timo drama beche tek, nyaki tim boards go eka mondo idhi piem maber gi joweteni. Pek maduong' ahinya mosebedo godo en kaka nyithindo nyalo chopo, ka inyalo kawo bus kata gari manyalo tero nyithindo go beche tek sana. Koro yudo ka ok oter nyithindo gi ministry to bedo matek makoro chuno ni nyiso nyithindo ni koro ok ginyal dhi mbele ka pesa koro onge ma nyithindo dhi godo. Jodak ma Huruma kod Kiamaiko bago ng'anyo kendo monjo apis kaunti manitiere kadak ma Huruma ka giolo taka e alworano kaluwore kod chandruoge mag taka magikoni tend kaunti ma Nairobi ok choki kendo ketho alwora margi. Gilero ni nyithindo maromo 3 oselalo ngimagi bang' gamo tuo mar nyaldiema ka mamoko bende oseyudo tuoche mamoko kaluwore kod muya marach mawuok e kuonde taka ma kaunti otamore choko. Giluwo ni muya marach mawuok e taka go landore nyaka e osiptal kendo keto alwora mar osiptal kamarach ka jopiny bende sani ngimagi ni kamarach mar gamo tuoche kamoting'o kahera. It is very sad. This is a sad image, a very terrible picture. And I want to address the county government of Kenya, Nairobi specifically. My governor Sakaja, we respect you. We respect your office. But unfortunately, you have failed. You have failed as a leader. Hii area yangu kuna watoto 3 wamekufa saizi under 5 juu ya diarrhea. Kesi zote zile nimeripoti kwa county kama CHP. Nimeripoti kesi za vomiting na diarrhea. Kanjo msitupiganishe na vijana. Kama nyinyi ndio mko suppose kutoa hii takataka toeni. Wenye wamekaa hapa, wengine hizi dudu zinaingia kwa manyumba. So watoto wanakuwa wanaafektiwa sana. Moso tukikuja hapa mtoto hawezi hata kukula. Akikuja shule siku ya leo, kesho atakuja. Kwa sababu gani? Anagonjeka. Nataka kupatiana message kwa MCO wangu kutoka achaguliwe. Sijaimuona hapa. Barabara mbaya. Matakataka ndio hizi. Watoto wetu wanashinda hospitali. Who is he? Kowuok Nairobi kawadhi nyaka Mombasa, jimoko beach nyoma kiutino ma nyoro toka pedha manyotim kod sirikand kaunti ma Mombasa pedha mar mageto kuonde toyongona kod uso math kawigo halago to koro ywak ni apedha no nyoti mataro mar chik. Kaluwore gi jo halago apedha no en achiel kuom yore mag rocho ahala margi. Wira ni apisas ma kaunti manyoti mapedha no nyoko keto e lela gigo manyogi choko e kinde manyogi timo apedha margi. Gimedo bende ni sirikand kaunti no osemedo ahinya osuru kato biro nino kokao pachgi e wi meto makamago. Hauwezi pata lika bila single business permit.
kwa sababu kuna kodi inatakikana kutoka single business permit ndio uweze kupata lika. Walitumia taratibu gani? Na kuna agency ambayo inafaa kuwa pale ndio tuweze kupata ile stakabadhi. Polisi wakiwemo, na kada ikiwemo, public works na wengine wengi ndio uweze qualify kupata invoice. Kwa nini wanakimbilia kuokota pesa bila kufuata utaratibu? Sasa hivi unashangaa watu wanatoka usiku na giza, wanaenda kuvunja baa za watu, biashara za watu wenye hawana hatia. Tunataka kusema hivi, case iko kotini. It is only some few days na result ya case ama ruling ya case itoke. There is no harm kungoja only but 2 or 3 weeks tujue case imeamuliwa namna gani, whether wanabiashara wa Mombasa waendelee kulipa ushuru inavyotakana ama case itakuwa inasema kwamba wanabiashara wako na case ya kutetea. Nio licenses zimepanda katika rate ya juu. Ukiangalia Kilifi County, ukiangalia Kwale County ambapo ndio the most tourism, inakatwa license ya bei ya chini. Lakini ukija Mombasa it's very high. The way national government behave ndio vile county ina behave. Kwa hivyo hapa ni mpatae na hatutakubaliana na masuala haya. What we want ni kuwa wale wahusika wote waliofanya masuala haya tuna record, tuna document, they must face the justice. Lazima wafikishwe mahakamani. Moko kuom jokednera techo ganda gwenge mag Shimo la Tewa e kaunti ma Kwale ojiwo joma mine mondo ne giyudo bok mag keny mondo gibed kod ratiro mar yudo pok mag mwandu kuonde ma okendgie. Magi biro e kinde ma joma mine mang'eny yudore kama tek sa pogo mwandu ka keny okethore kata e kinde ma giwito chuogi. Gilero ni obogo nyalo konyo joma mine geng'o achiedh nade ma thoro jukogi, ahinya to kowuok kuom familia mag chuogi ma nyalo miyo gibed kod pek e chamo mwandu ma giyudo e keny. Nenda na usijaribu kukanyaga. Tukiwa sisi watoto wetu ni Mkristo umempeleka katika Sunday schools na ni Muislamu umempeleka madrasa, basi kuko na imani, kwa sababu mimi ninajua mwanadamu yoyote akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu basi hata kubali haki ya mtu iweze kudhulumika. Inachangia mambo kama vile ardhi kunyakuliwa. Unakuta saa zingine kama mama ameolewa mahali na hajui kwamba mume wake ana nini. Pale mume anapofariki ndo sasa kunakuwa na migogoro. Utapata pengine bwanake na watoto wengine, pengine na mke wa pili. Sasa kama hawakukaa wakazungumza na wakaelewana na wakapanga mambo ya urithi na wakajua vitu ambavyo ni vyao, yani kihalali, kunakuwa na migogoro sana. Tumejua kwamba tunastahili kufahamishwa ama kutambulishwa kwa kila jambo Bwana analostahili kufanya, kama kuwekeza, mambo ya urathi wa watoto ama sisi wanawake. Tumejua haki zetu na tumeshukuru pia kuna wale wenye walikuwa hawajui kwamba mwanamke anastahili kupata haki yake na ni kwa namna gani. Mayoji milion 14 nyalo biro wito ngimagi e thuolo mar higni 5 mabiro kaluwore kod okang' ma piny Amerka okawo mar weyo chutho riwruok mar USAID ma osebedo ka chiwo kony ne pinje mang'awo. Kaka Simfros Okinda lero, od buch Senate e piny Amerka nyo kalo bajet ma yango ni chenro mag USAID ondusi gi atamalo 83. Geno mar pinje ma ji yuto gi ni e diere kod ma ji yuto gi ni e piny koro gik duono chutho. Tok sirikand piny Amerka ketho chutho riwruok mosebedo ka chiwo kony mopogore pinjego USAID. Kony mawuok e riwruok mar USAID osekonyo e geng'o thoe mag nyithindo kod jomadongo e pinjegi e thuolo mar higni 20 mosekalo. To ka otelo, achiel kuom okenge madito mane jatend piny Amerka Donald Trump nokawo ne en goyo koko e chik mar ng'ado chenro mag USAID kod atamalo 83 kendo singo mar nono chenro go kuom ndalo 90 motelo ne chungo gi chutho. E dweche 6 bang'e, od bura mar Senate e piny mar Amerka nyochopo kare chik makamano kendo lando ni chenro go ok biduoki kata atamalo 17 modong' moting'o kony michiwo e piny mar Amerka kod chenro mag thieth mochuno koro nywandi e tijego mag sirikandno kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Kaluwore kod duol mochung' ne timo nonro ewi thieth Lancet, poni paro makamano ok oloki, ji ma kwan gi romo milion 14 nyalo biro wito ngimagi kochopo higa mar 2030. Nonro makamano bende oyango ni kochakore higa mar 2020 nyaka 21, chenro mane itayo kod USAID nogeng'o thoe madirom milion 92. Mano e pinje 133. Thoegi oting'o milion 25 kowuok e kute mag ayaki,
milion 11 ne tuo mar nyaldiema, milion 8 tuo mar malaria kod milion 5 ne tuo mar kahera. E thoego, milion 4.5 biro bedo nyithindo manitiere bwo higni 5. Od bura mar Senate mar Amerika nokalo paro mar chik mar Trump no e piem machiegni e kind jood bura mag Democrats kod Republicans e gino mabiro muoro oko osuru ming'ado jopinyno, duoko piny kony mathoth ma sirikal no chiwo, kendo jiwo tije jolweny gi rido kenge mag dar dhi e piny Amerika. Paro mar chikno koro chomo od bura mamalo ne puotho mogik ka nitiere moko kuom jood bura mag Democrats kono matemo pinge. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kamano nyakoro Ramogi wakaw ywe machielo ka wadugo pod wan gi weche mamoko kamoting'o mag tuke e Ramogi TV ma en migago. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uteredio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Odanjo weche mag tuke tielo mar ang'wen mar Nairobi City Marathon okelo kanyakla jong'wech mar 15,000 kamano e kwan mamalo moloyo tielo adek mokwongo ma osebagi e ng'wejno ma Nairobi matimore Nairobi Expressway. Dekruok ne jong'wech kinda mar kilomita 42, kilomita 21 kod kilomita 10 oselor bang' jong'wech ndikore duto. Sani odong' mana thuolo 500 ne jogo madwa ringo kilomita 4. Kopogore gi jo Kenya ma emathoth gi ondikore, jong'wech mawuok e pinje 75 dhi yuoro e piem ma kamano. 375 dhi wuok e piny China, 103 wuok India, 83 dhi wuok Great Britain e kind pinje mamoko. If you can come run and win and you get your 3.5 million here while you are at home, it's not going to be easy, and it goes all the way up to number 22 on the main. Giko mar weche manyien mag migago warom sa apare weche manyien mag kagi kacha. Kao kamano erokamano ya mosiro weche manyien, nyinga en George Bati Uriti Masani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakwara moge jwang' mabiro e jumani e chenro mar wala gi mwandu wamenyo ni oheli